Machiegni nyako Ramogi weche manyien ma kagi kacha odhiambo ma kawuono ni kama bende kawuono ni migawo mar somo dhi nyime kod timo nonro kaluwore gi kes kama nyathi moro ma ja klas 8 e skul moro ma Nyamninia nyocha nohiny. Machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Bad migawo mar somo dhi nyime kod timo nonro kaluwore kod kes kama nyathi moro ma ja klas 8 e skul primar ma Nyamninia mantiere e kaunti ma Siaya nochwadi kuom koso yudo maksi 400 e penj mane gitimo e tam mokalo. Nyathino ma nyinge oseyangi kaka Bravin Ochudo none kanda mane nitiere e mbui kama noywakie kotang'o alama mag chweto mane ni e dende. Kaluwore kod min gi Nerea Anyango, wuodeno nochwadi nikech norem yudo maksi 400 e penj mane gitimo kowacho ni chweto ok nyal miyo nyathi kal penj. Migawo mar somo bende oyango wachni kokwedo tim mar chwado nyathino ka migawo nosingo mar timo nonro maler e wi wachno. Ne en chieng' tich adek, naonge machiegni lakini sim noluonga. Ne nyathina ogo marach, to en e dala jirani moro mondo adhi ang'i nyathi. Nakawo thuolo mara kaka janyuol, nadhi. Kanadhi nayudo ka ji bende ne ni kanyo gi nyathi. Nyathino go adier. Ma dende nyathini king'iyo kata tok nyathi, okuot. Tapenjo nyathi ni Bravin, itimo ang'o? To nyathi onyisa ni chwado gi nitie penj mane gitimo to max 400 onge. Kwa sirkal japuonjno mondo make obede. Tich omanya, then nyaka chieng' no giro time tich adek. So in case one is involved, the team is here and the names will be given, action will be taken. And the action will be communicated to everyone. Piny owacho oketo tenge omenda maromo siling bilion 8 mabiro konyo neno ni nengo mar mogo dong' siling 100 kuom kilo 2 kaka achiel kuom yore mag neno ni chenro madhi nyime kuom thuolo malach. Kanoloso kod jofwambo, jatend migawo mar weche pur Peter Munya owacho ni gisechuogo kamati mabiro neno ni chenro gi duto dhi kare. Kamati no biro neno ni joreg mogo ndikore ayanga gi migawono mar neno ni omenda ochiw makare mar neno ni chenro no ok ong'ikore. Munya okwayo oganda ma pacho ka mondo mi kik rikni gi ng'iewo mogo mathoth sani kosingo ni chenro no biro dhi nyime kuom thuolo malach. Oganda bende okwa mondo mi ogol ripot e wi jogo marocho nengo makamano. It's important to note that all consumers who have access to the subsidized sifted maize flour and all millers are eligible to participate in the maize subsidy program. In fact, we have been registering millers who are willing, because we can't force anyone to participate. Do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour, because government is committed to ensuring that there is still a supply of maize to the maize millers. We have already negotiated sufficient quantities with the government of Zambia. Mano e kaka weche dhi nyime, kendo wabro medo kelo ni weche motudore gi mano kaluwore gi bero no oganda moko e gwenge mamoko pod wacho ni nengo mar mogo pod ni malo. Kata kamano piny owacho nyoselero ni jogo eko ma bende uso mogo onego bed ni use kuom siling 100 e paket mar kilo 2. To ka wadhi nyime en ni doho yudo achije 4 koda ketho mar nego kil Kamaloka Willy Kimani, jal manochung'ne bura moro Josephat Mwenda kaachiel kod dereva mar nyamburko manoting'o gi Joseph Mwiruri. Achijego gin obila 3 Frederick Olelelman, Stephen Cheburet kod Sylvia Wanjiku manonro yango ni nochano nek mar ji 3 go eko kikonyogi kod Peter Ngugi. Ngugi en jal mane luwo kendo nyiso obila wuodhe mag mosenindo e odiechieng' mane ondhigi ma onegi tok dhi e doho Mama Voko tarik 23 dwe mar 6 2016 e wi bura mane Mwendo odonjonego Leliman e doho Mama Voko. Kata kamano jang'ad bura Jesse Lesit oweyo obila Leonard Mwangi thuolo. Achijego eko oyudi gi ketho ni ne giketho ratiro mar chwalo ywak margi e nyim doho e thuolo mar ndalo 14 mabiro kapok ong'adnegi twech. Bura nodok e doho tarik 23 dwe mar 9 mar chiwo thuolo ne joneno mamoko. The particulars of the 3 counts are the same, that on the night of the 23rd and 24th of June 2016 at Soweto area in Mlolongo within Machakos County, jointly with others not before the court, they murdered Willy Kimani Kinuthia in count number 1
The first to the fourth accused persons were all administration police officers. The first and the fourth accused were stationed at Mlolongo Police Station, and the second and the third accused stationed at Syokimau Administration Camp, Police Camp. The first accused was the leader of the SPIV unit, where he worked with the fourth accused, PW26, 1 PC Wawero, and 1 PC Mwaneki. The second and the third accused persons performed general duties at Syokimau Police Post. On the week the incident took place, the second accused was the one in charge of duty at the post. Inspector Cheboy, who was not called as a witness, was the officer in charge of Syokimau Police Post. The fifth accused was a businessman in Waithaka, dealing in clothes, and a civilian who doubled up as a police informer, and one who worked closely with the OCS Mlolongo, Chief Inspector Lele, in the latter's previous postings before joining Mlolongo Police Station in the same capacity. Kawadhi weche mag somo en ni jatend migao mar somo Ngire George Magoha olando ni gidhi yawo mbui mar yiero jopuonjre madonje grade mar mowuok e grade mar 6 kochakore tarik 15 nyaka 30 mar dwe manyien. Magino oyangi e kinde mar yawo ayanga apisi manyien mag NEC e kar dak ma South C Nairobi. Magoha okoni nono kendo apuodho penj mag jopuonjre mag grade mar 6 ibiro timo kod duol moyango kaka Kenya Primary School Education Assessment KEPSA. Transition of learners from upper primary to junior secondary school under CBC will be guided by the assessment outcomes of the Kenya Primary Schools Assessment KEPSA. Kenya National Examination Council will open a portal from 15th August to 30th August for the grade 6 learners to do their selection for junior secondary school in readiness for placement. Eweche mamoko bende ni jalup Raila Odinga Martha Karua otele campaign mar Azimio la Umoja e gwenge ma Kikuyu manie kaunti ma Kiambu. Wawinjane kaka weche no bedo. Hii uchaguzi ni ya watu wanalala na kufikiria juu ya Kenya yote, na wale wanalala na kufikiria vile watajitajirisha. Hakuna kucheza au kucheka masaa ya kazi. Sisi tutakomesha ufisadi. Hiyo ufisadi inafanya uitishwe pesa na serikali imetangaza ni bure, itaisha. Utapata masomo bila kutoka Januari. Wewe ujue uko ndani ya serikali, sababu Martha ako ndani ya nini? Nitalinda haki zenu na za Wakenya wote bila kupangua. Hata za wapinzani wetu haki tutalinda. Huyu ni mama wa vijana wote wa Kenya, na mahali madhe yako yuko, mambo yako yote itakuwa shwari. Eweche mamoko ni jalup William Ruto e ng'we laro kom ten piny Kenya kokalo otiko mar Kenya Kwanza Rigathi Gachagua otero kisera mar ombulu Kirinyaga koriwore kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru giwacho na ajenda gi oting'o rito jodak ma Mount Kenya koting'o jopuonj, ruodhi to kod obila. Bende nolimo gwenge mar Ukanga, Mwea gi Kiargana. Serikali ya William Ruto itapiga marufuku mambo ya delocalization. Wewe utafanya kazi pahali uliandikiwa. Tena tutaongeza walimu ndani ya miaka miwili kwa sababu hatuna walimu ya kutosha. Hata machief na assistant chief tutaangalia mambo yenu pia. Hata ile wazee ya nyumba 10 na wale elders ya chief tutawatafutia allowance kidogo waweze kupata airtime ya kupanga kazi. Huyu Gachagua na Ruto wamesema atende kazi. Maneno ya ukulima, maneno ya maji. Jana tumekuwa na Gachagua kule Nyandarua. Nyandarua wamesema hawatatokezea 70% ama 80%, watatokezea kupigia Ruto na Gachagua 98%.
Riwruok mar Kenya Kwanza oseo piny owacho kuom mako japiny Venezuela moro manogwel kod duol matayo yiero pacho ka IBC e konyogi e keto mise matiyo kod lony manyasani e yiero mabiro. Kane giloso kod jofwambo e log tich maduong' mar kampen mar jalup jatend piny Kenya William Ruto, jotelogo nolieko ni nitiere chenro mar sando apisa mag yiero kaachiel gi rocho yiero mabiro. Bende ne gibuogo mar biro keto e lela chenro mag piny owacho mar biro chwalo duoko mar yiero ataro mar mano mar IBC. There's a scheme to harass and intimidate not only Kenyan electoral officials and staff, but even foreigners who have been contracted to conduct this election. So we are calling them to order that we are aware of your scheme. We are aware of even where you have established in private buildings a backroom IBC sort of transmission center. We will be talking to the country in due course. The incident yesterday is a very unfortunate incident. And as Kenya Kwanza, we think it was wrong for the state to go ahead and intimidate an independent electoral commission that the Constitution has provided all the powers to conduct this election as it wishes. We do stand with IBC in maintaining and retaining its independence to make sure that this election is free and fair. Kampen mar laro kom ka chung od bura ma Kisumu Central koro ridore mokalo ka jogo ombulu odong' gi thego jopiem ma komno. Jachung' Fred Ouda mar Independent okwayo jolut ombulu mondo ogo ombulu ne joma gidwaro ma ok duon bura kaka jomoko osebedo ka sundo. Kanolosi alap me Kibuye, Fred Ouda wacho ni wang'ni Raila Odinga ok dwar kony mar ng'ata ng'ata kendo kwedo mokalo siasa mar six piece. Piem mar laro kom Kisumu Central okelo kanyakla jochung' auchiel kama moko gin Zablon Awange mar Independent, Brian Lihanda mar DAP Kenya, Eliud Opany mar Independent to gi Victor Adido mar Independent. Ng'ato nyokonyi wang'ni Raila dhi to six piece dong' kamano. Pile kila ni six piece ema dhi konyo Raila, wang'ni Raila ok dwa konyo. Raila be onge kura midhi kwanyi Raila Molo Odinga, mano gima nyaka wachnu ka. Raila osebedo ka yombo to kuche mokla dong' kamano. To koyomboga makata kuchuru onge go. Dong' kamano. Omiyo pachgi moro wuono gi pile ka ibayo ka ni onye dhi kwalo ombulu. Awachni kata ne yawo mana kompyuta kama nogo ka ponyo wayomo gido kamano mato wang'ni yom sa kweno tiyawo debe cha tiolo piny ta agents wabo chung' kanyo tichako kwani Ouda ng'ata. Seche gi modong' mana ndalo 17 to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Oganda jo Salama Homa Bay komakore gobila ochako chenro mar yalo injili mar kwe kinde mag yiero. Chenro ni eri ne gichako e boma ma Kendu Bay, kama moko kuom jo Salama Kendu Bay koriwore kod apisa mag arita kwe mowuok e tesend obila ma Kendu Bay ka ne olando ber mar nyayo kwe kinde ma kampen chieng' yiero to kendo kosebag yiero. Jagoro mar riwruok mar jo Salama e kaunti ma Homa Bay Nuhu Abdul Omolo Masud mane otelo ne chenro no noko ni dwaro margi maduong' en kelo kwe e kaunti ma Homa Bay ka oko ni gibiro dhi nyime yalo injili mar kwe e tung kaunti no mangima. Ne jo Kenya temo winja ni mondo waketuru kwe. Uneno ka Kenya ne dhi kamarach. President Uhuru noluongo Raila Molo magimosore. Omiyo sani adwa ni ng'ato mosre gi wadgi. Kata ka wadu ni e party moro, jo Independent, jo Asimio, jo Kenya Kwanza, jo UDA, jo ODM, and whatever you may call them, all belong to us. We emphasize on youth to ensure that we remain peaceful, do peaceful elections, ensure peace reigns even after elections.
Nyako Ramogi, mago emane waikonu weche manyien ma kagi kacha odhiambo masani, mak mana niya e weche mabiro saa 1 to gi saa 3 wabro kelonu weche mamoko magin kaachiel gi tim mar Kenya mar volleyball mar Wakeini mong'ere kaka Malkia Strikers manyoloyo tukgi mar 2 mar osiep odiechieng' manyoro, kama bende gidhi nyime gi timo orako e piny Brazil kapok gidhi Poland e tuke mag laro simbo mar piny mangima. Koromo saa 1 ibro keloni weche manyien mag ang'ich welo, to saa 3 weche mag oimore. Gi e thuoloni adwa awacho noriti masani, nyinga Milton Caleb Ochieng'.